Chenro penj laktar odiochieng' machielo twak machielo wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chenro ni wacho ni ngima en mwandu. Mabiro tayi chenro ni en Ruth Otieno kenda moro mokalo ni wenda osechopo e studio. Kapok adhi wenda nyakona Mogia Jwang' chien kocha ne wabedo kod twak, wasebedo kod twage mang'eny kotenore kod tuoche mag kansa. Kata kamano nitiere kama ne wamake break kata kama ne wagoyo kakwa wacho kacha ni to bende iparoga jogo marito jotuo. Wanyalo luongo kacha ni caregivers. Kiwacho ga kacha ni ponono ni okongi caregivers seche morito jatuo to kata no wuon ngimane nyalo rochore kendo ngimane ok nyal bedo maber. Emomiyo chenro ma kawuono en chenro makende adwa ni bedi e pinya kwara Mogia Jwang', ichiki iti iwinji mbaka iwinji sigana pek kachiel kod ber masamoro ber okang'eyo masamoro caregivers nyalo kale. Yiena mondo mi arwak wenda e studio. Abro chako kod wendo na mantiere tu mogik obonyiso wa nyinge en wuod kanye kaito arwako welo mamoko machiegni. Erokamano Jalendo Ruth. Aniluonga ni Gaddafi. Ae gweng' mar Okwach village kamoro ni Chemelil, Kisumu County. Koro adak Nairobi kagie sani. Kamano. Gaddafi. Mane nyingi mantiere kipande koso. Nyingi luongo ni Bonventure Gaddafi. Bonventure Gaddafi. Ma Gaddafi ni en nyingi. Gaddafi ni en nyingi. Erokamano nyamoro mar bedo kodi e chenro mar penj laktar Gaddafi. Machiegni jaber. Erokamano Ruth. An nyinga ni Melda Onyango. An Nyarasembo kayo. To adak Nairobi kae. Amor kuom bedo e chenro ma kawuono. Arwaki mang'eny e chenro mar penj laktar. Aya antiere kod wendo machielo. Erokamano Ruth. Aniluonga ni Linda Adhiambo. Anya chula Rusinga lakini wadak Migori kamoro miluongo ni Kadika. Sani to wadak Nairobi kae. Machiegni mokalo kenda moro mar bedo kodi e penj laktar. In maintiere mbutaka. Ruth aniluongo Philip Edward Odhiambo. Ana jakano wadak Chemelil. Sidho East 2 school moro no Okwach primary school. Ewi mano an bishop mar kanisa be. Kaito an japuonj mar theology. Koro abiro. Omanyiso ni weche mag Nyasaye gi mako matek mokalo. Mako matek ahinya. Erokamano. Gimomiyo luongo weche no mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Kawuono no kadwa na bed gi daktari, no kadwa ni mondo mi abed kod jotuo, to nadwa na bed kod caregivers. Seche macho ni caregivers wanyalo wacho ni jorit kata jogo mosebedo karito jogo ma osebedo kod tuo kata manitiere kod tuo mar kansa. Abo chako kod Philip ma bende en jadolo kendo bishop. In caregiver mar ng'a Philip? An giweche ariyo. An caregiver mar jaoda ma bende ne use interview ka. Iluongo ni Rosa Chieng' ma min nyithindo ka. Koro sama en dala an e caregiver mare. To kobiro thieth Nairobi ka nyathino koro caregiver ne. To tich mar caregiving o tich matek kabisa nikech ok oyot nikech mondo iti gi jatuo yo moro maber ma jatuo bende feel ni en parcel mar dalano. Mokwongo nyaka ibed jahocho. Namba mar ariyo nyaka iwuo gi jatuo patiently kabisa mondo jatuo ong'e ni jogi ok oweya. Namba adek nyaka imed jiwo jatuo tuoche kabila gi bok neg ji nikech gin tuoche mamako ji e wuoth. Kamano to wamedo gi wach Nyasaye. Wamedo gi wach Nyasaye. Kamikele no godo no amor godo mokalo kenda ero kaki chake. Uchake kacha ni mokongo in caregiver mar jaudi. Kama in caregiver mar jaudi ma en ng'at ma ihero, ma en jagono mosebedo kodi machiegni mokalo. Koro tuo mar kansa odonje. Nitiere gik madonjo ga kod tuo kopogore kod peka mag jatuo. Ino wuon kaka jaod jatuo. Ino wuon kaka caregiver ne ka intiere dala. Pek mage ma samoro caregiver nyalo kali. Number one, kaka awacho na dake rural area. Yes. Pek number chiel, ma jatuo kale en facility mar osiptal. Ok wan go machiegni. Number mar ariyo, kaka tuo no mako mama ni, wan be ne wan very surprised. Nikech ne ok wang'e gima kamano. But kaka sadhi nyime, nyathiwa no temo dwaro dakteche. Eventually, ne wayudo ni mama no nigi kansa mane watere Eldoret. Koro kwa tere Eldoret ne wanwang'o ni nitie ojanja moko ne nitie. Nikech jatuo bedo admitted e hospital moro tiwacho no bro dhi moi referral for thieth. Ingine mano is very expensive.
nikech osiptande ne chulo ni kar nindo to osiptal machielo tichulo pesa. Ting'e ni jatuo ni ochako odonje ward ka korka nitie transition mar ginene SHA igole ginene igole NHIF ma tarik 1 dwe mar 9 manigole no. It was really very hard to me and my child. Koro ne watemo juu chini ma Nyasaye noyie mwa faulu kaete mwa transfer mwa kele Nairobi. Sama en Nairobi ka to en e bwo nyathinano to sama en dala to en e bwoya nikech an makoro atimo gimoro amora to ok oyot ok oyot. Caregiving ok chak seche ma koro ni ng'ato dhi e weche mag thieth kod weche ma kamago. Caregiving chako gi kar kanye, Philip? Caregiving, okay, Macha is my wife, pin nyithinda. Ing'e ni sama wantie kode to ane provider. Sama an provider, ing'e ni inyalo neno kaka dhako ginene behaviors mag tuo chalo. Bas isense ni to ma tuo bila mane. Kaka kocha cha watemo gi yore te. Gini wachako time lakini gido binene higa mane. Mwatere 2016. 15. Mwatemo yore te motamore. Koro ing'eni ne waweyo ni to wan tuo ni koro wakia. Later ema nyathini koro tudre gi jomoko. To yudo ni mama nigi cancer. Ing'eni gino nome obongo nobedo distorted ni obongo chung. Penjo ni to cancer mawinjo ni thiedho mana gi pesa mang'eny ni. Namba mar 2, cancer manego mana jini. Manyiso ni koro dhako ni dwa weya. Koro kanyo idwaro chiemo, idwaro yath, tidwa ni tiri hospital be. Koro magi duto gik ma caretaker timre nade? Timo. Caregiver timo. Moso on top of that, abende sechego. Ambe koka tuo chako kumba kendo. Nyathini lunga Nairobi ka, ni biane mondo tim ni cancer screening. I took it very simple. Kana biro, tayudo ni an be an gi cancer. Prostate cancer. Kora penjora ni caregiver as well as a patient. Koro patient gi patient, it is not workable. Nyajemo. But God is there. Come on. So what chaka right from the word go. Seche yena mondo medo gir Kadafi amiye thuolo matin kika akumbia enya yena ke kumba ntire oji kataka kumbintie ikori erokamana enya adwa dhir Kadafi ma en mamani ini nyathi madichuo ini nyathi mawuoyi to kin nyathi madichuo mabede tin in ng'at mang'ongo wach mar caregiving ni kane ichake kanyakla kod babani nikech kobiro Nairobi katine makori rite mulnwa jani mulnwa safachi kako sechal. Gini noko chakore machiegni. Iwacho gani school ber. School konyo to ng'eni wakaoga school ni idhi school chieng' moro yud tich. School ber, school konyo. Koro ntiere odok moko ma school golo. Koro kana wuok Nairobi ka dhi limbe dala. Kachopo dala tayudo ka mama tuo lakini entiere gi harufu moro. But okoro nokada ni mondo anyise ni kichingina nyathi ma ma en mama ni okada ni mondo onyalo wacho ni to kendo nyathi ni wacha na wach mane ni kaka ing'eyo jonyuol modala modak dala. Koro nantiyo gi nyamera maduong'. Anyise ni awinjo ka antiere kadhi dala to awinjo ka mama ochao ka par kani maber. Be nyalo wuoyo kode nikech in nyathi manyako. Koro nyamera no be nokakawa ni wanyalo mana nyiewo ne yedhe moko mag amoxicillin. Onyalo bedo gi infection. Koro amiye amoxicillin gino tamore. Koro ne en mana ng'at mane tuore tere mana hospital. Fast forward to 2018. Koro tere mondo koro dhi timne pim. Jaramogi Oginga Odinga. Kwa chopo to notimne lakini nonyiso ni results bro dhi hospital machielo eka koro ka gibiro duogo. Result noko duogo. Koro kochopo 2022 tuo ni koro aneno ka koro miyo dhero to ingawa en gi
DNA mag jolwar kineno jodongo machon koro en gi kodhi mar lwar koro naparo ni maybe kodhi mar lwar cha nado tuchne koro anno ka weight ni dok piny tanno ka wiye bedo gi dok mang'eny to gini owaria tawacho na pana we atiri ane Maristops odhi ocheki ane kendo kono tere Maristops mano wacho no ni wang'iye to aneno ka gimoro nitiere iye kacha lakini pod ok wanyalo wacho ni en ang'o. Koro fast forward again to 2023 jaduong' ochako tuo jaduong' mano chako gi tuo kabisa matiyo gi pesa kabisa ka ok ang'e ni ang'o mathiedho kaito awacho ni mama be koro tuo to jaduong' takia nang'o matitimo lakini mama tawinjo ka kora rufone cha omedore kabisa agole atere Kisumu ni koro dhi otimne ne check up ka ochopo Kisumu to dakteche ng'ini tiyo gi dhok terms moko madongo to an bende kane ani school to nagombo mondo abed oncologist koro nasemiyora parono ni chieng' moro ingawa nokatimo oncology jabedo jathieth mar jo cancer nikech cluster points ga nokoyiena mondo adhi tim medicine mar gini koro awacho ni ingawa nokabet tuoni kapo noyudore kae to koro abiro tiyo gi kaka ne chunya dwaro cha mondo achak abed jathieth mar ja cancer kata ka koro ok administer yath lakini an jathieth inyalo guide koro Kisumu specialist nowacho ni entiere gi gimiluongo ni urinary incontinence kizungu no ne duong' sana kuoma kae mane koro chako create awareness na urinary incontinence ni to en ang'o koro agole kanya tere hospital moro Eldoret kanye mano dhi yude gi cancer omake kanyo Gaddafi Nyakora muge juan kawuono wagombaka kod caregivers jogo marito jotuo mag kansa. Philip jaode ne nitiere kod kansa. Gaddafi mama ne nitiere kod tuo mar kansa. Gintiere kod mingi. Gaddafi en nyathi mawuoyi. Owinjo ka nitiere gimoro mokare kod mingi. Onyalo timo nang'o. Ka odhi e osiptal inyise ni nitiere kod chandruok mar lach, tiende ni en lach ma pusore mane kisungu mane Gaddafi wacho ni otine kod kisungu moro mapeka ka koro wanyalo kete e dholo mayot to en lach masik pusore. Seche mang'ama miyo tuo jaode nitiere ka en caregiver ne, wuode nitiere ka en caregiver ne, ngimagi chal nade. Pok atieko. Kik idhi mabor, kik isudi, wakaw yweyo, waduogo kaito wadhi nyime. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Asante Yesu, asante Yesu, wewe ni mwema milele. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Dial *811 446 hash to get Asante Yesu as your skiza tune. Kawona gombaka kod jorit kata caregivers mag jogo mantiere kod jotuo mar kansa. Gaddafi nitiere kod mingi nitiere kod kansa. Baba ne bendo chako yud kod kansa mar prostate.
en nyako bed caregiver. Philip mabende jaude nitiere kod cancer bende chako yud kod cancer mar prostate. En caregiver to en jatuo. Nyako Ramogi Jwang. Ka tene gi kidi kanyo yena mondo mi adhi ir Imelda. Imelda machiegni. Erokamano Ruth. Miwa sigandi. Siganda en kama. An social worker to an caregiver bende. To an gima no push an mondo adonje bedo caregiver en mae. Nan gi waya to waya en deaf and dumb. Oko winji to oko to entiere dala kuchande. Tineno in deaf and dumb somo malongo ma ng'ato nyalo interpret nigo mondo ng'isi ni mae gima timi bende ne onge kabisa. Koro waya for a very long time nen ga ni ginene rame throat ne. Duonde rame. Tineno en deaf and dumb ok onyal pimo kata malongo mondo ng'e. Koro ochak thiedhe, kithiedhe to ithiedho inene duonde, ithiedho duonde. Koro waya nomi yien for a very long time, antibiotics tu kod yedhe mag kienyeji. Koro bang'e notere Kisumu. Kotere Kisumu to dhi ofweny en gi cancer stage 4. In gi cancer stage 4. In deaf and dumb, ng'amang pimni kata gima timi onge. Koro waya nothagore kamano makata kanodhi dala neno ng'ama mondo rite malong'o onge. Ng'ama mondo pimne malong'o gima time onge. Alafu neno e suptal kochande bende ng'ama bo interpret ne kata waya bang'ise ni mae gima itema timi ne onge. Koro ne lit na malich ni waya ne deaf and dumb inwang'o throat cancer, thieth malong'o bende onge, to ithomo king'eyo kata gima timi. Koro kech nokonwang'o rit malong'o to enemo bende no pushan mondo adhi atim sign language. Kech kana adhi ga dala to mondo wuoyo kode ne tek to nolich naga. Koro no pushan mondo adhi atim sign language. Koro kata kana adhi dala to wuoyo kode timre nadi yotna. Koro mae duondi ni kende ma pod cancer dhi timre nadi attack. Koro waya kanosetho to na feel gap no. Oh, notho? Waya notho. Be notho kata kokia ni gine nang'o nati ang'ono matime. Koro in oweya kanyo ng'ama ng'i malong'o bende onge, mana jogweng' ma wat nigi thuolo to biro to timre nadi to ng'i. But professional caregiver mabo ng'i maber noko timre nadi noko yudo. Koro ne litna. Koro mane momiyo naamua bedo caregiver mar joma nigi gine cancer. Love mane waya nokonwang'o chande ema sani agineji amiyoji. Koro an abedo caregiver mar joma nigi cancer kod joma nigi ng'ol. Kech aneno ka mane gima waya neno timre nade no gine olak. Alafu nene gweng' kochande in gi disability number 1 ibedo branded ichalo kas. Alafu idhi nwang'o cancer idala kuchande joma kia neno ka gima en satan moro o attack mana jomotimo richo moro. Koro you are one person manosedongo ka niga gi stigma moro. Alafu kendi idhi chako inwang'o stigma mar ariyo. Mane momiyo naamua bedo caregiver. Koro currently to atimo caregiver ne anybody ng'ama luonga though antiere gine sana e cancer space. Awuotho gi ji e yor nieri ng'ama dwa dhi kao kimo radio atere. Koro abedo adagi ji kamano. Koro anokabagua. I take care of everybody. Seche ma iwacho ni nitiere kaka wayune otho kata nowito ngimane kanoko yudo rita mane dwarore. Ok ang'eyo ni diere ni ne nitiere kanye nikech wacho ni notho ka ok oyudo rit, ka ok oyudo hera mane odwaro. In wuon nitiere kanye to nochopo kanye makoro ne ichako rite kata ichako bedo caregiver ne e point mane? An nantiere Nairobi kae to mama gi baba ne nitiere dala. Koro neno waya notedo seme koro giwuok asembo to gidhi ga nene. Koro neno e dala kuchande kionge caregiver malong'o nena caregiver madhi kawuono kinyo wei. Koro kumo wei no ero the following day ng'at machielo kabiro otimre nade kende kadhi ng'i.
koro notho bila enough love, bila kata care. Koro out of that ema kana winjoga situation mawaya ntiere ema koro nodhi ba opushan mondo kora bed caregiver. Kit dhano waduto te wadwaro hera, mano en adiera man kende, ni waduto te kaka dhano wadwaro hera, wadwa ni mondo ji obed kodwa machiegni. Yudie ni koro tuo donje kae ma koro hera dwarore mathoth mokalo. Kapo nono nitiere kod jatuo e family, ka e kama koro inyise hera mathoth, ibede kode machiegni, isire mondo imiye chir mar dhi nyime. Adwa ni mondo mi abi ir Linda? Yes. Machiegni Linda. Miwa sigani mana matin kapok aduogo ir Philip kata dhir Gaddafi. Erokamano Ruth. An nachako bedo caregiver kan 15 years. Narito Dani. Ndalo machon cha no kane kansa obiro no kwang'eyo ni en tuo mane. Nogolo mana discharge to gi harufu marach. Koro ka mama odhi menyo e chiro to wan madong' gi Dani ot kae. Koro no Dani nobiro mohewre botero hospital ma nonindo. Koro bang'e 2013 mama bochako bedo matuo kodhi hospital to yud ni en gi breast cancer. Koro an machaka bedo jarit mama kendo. Mama motuore wachako kode Migori, otere Kisii, bo ochopo kumo ng'ad thunde. Koro kose ng'ad thunde to timo dressing ne tek, pile pile dhi hospital gi duogo. Koro nochuno ni an gi owadwa ema koro watimo ne mama dressing ka watimo ne caregiving. Koro hawi marach mama bende nochako nindo. Koro ka mama nonindo to abe achako yuda gi breast cancer. Mano 2023 noyuda godo ka ni stage 4 to no spread lymph nodes to gi bones bende. Koro ngimana te asebedo ka wuotho safari mar cancer. Seche ma in jagni 15 in nyathi matin, ok ing'eyo ni in caregiver, dau tuo ka dau golo discharge, dau golo harufu, onego bed ni luoke, ma en nyathi matin. Seche ma nitimo gigi te, ang'o mane dhi nyime pachi, ang'o mane dhi nyime kit ngimani, yore ni mag skul, kakiparo, kakibet, kakiwuotho, kata kakigo mbaka gosiepeni. Nikech higni 15 thoth nyithindo nitiere ga kod paro moro, odhi ogo mbaka, odhi obag gi osiepene, to koro ka agini otwe piny manyaka irit dayo. Koro ne kane mama odhi chiro to wan madong' gi Dani. Koro inyalo loko ne ndalo cha kata diaper mag joma dongo gi ne onge, nwatiyo mana gi kitembni. Koro inyalo rwako gloves, idhi iluoko, iduogo ichaki rwako ne maler nyaka ang' mama duogi. Koro samo nindo tanyalo dhi tugo gi jowetena. Kamano. To ne en gima pek mokalo. Ne en gi rem kabisa. Ndalo cha nimiyo ji mana pain killer nikech ne daktari gi ok ging'eyo kata ni ang'o madhi mbele. Koro bang'e koro kiduogi fwenyo ni ne en gi cervical cancer. Kamano. E seche ma dau onindo, koro iparo ni chandruogni orumo. Mama ni bedo chako yud kode. E seche ma iwuoke ma ati donje ma pimno mana matin. Ne chunya obedo malit kabisa. Kech naneno ni mama be dhi weyo wapiyo kaka Dani be no weyo wapiyo. To anyalo wacho ni ka ng'ato nigi tuo mar cancer, ka iji accept, ki iyieri, to nyalo konyi e safari mar wuodhni bende. Kendo ka in kaka in caregiver, ibedo gi positive mind towards jatuo mari. Ijiwe pile pile. Okiwinj gima ji wacho oko ni ka ng'ato nigi tuo mar cancer to en orito mana odiochienge mar tho. Ama ikete pachi ni ubiro tiyo gi mwandu duto te, ma ka mwandu rumo to jatuo tho. Koro ibedo mana gi geno ni chieng' moro biro chango. Kech aseneno jomo chango, kata an asewuotho e safari no to kan kaka noyuda. Kamano. Linda, ichako bedo kod jatuo ka ija higni 15. Iwuotho godo ma jatuo dhi monindo. Ichaki donje mar mamani. Mamani bi wacho ni odhi mamani onindo. Mamani bende odhi monindo. Ino wuono chako yudi kod chandruogi, chako yudi kod kansa mar thuno. Idhiga e weche mag counseling, idhiga e weche mag hocho. Koso ere kaka handle gini duto te. Nikech in nyako matin, to msigo ma intiere godo ni en msigo mapek mokalo. Okoyot. Gima osebedo ka konya en support groups. Nitiere support groups mar patients to gi support group mar caregivers. Koro support group ema osebedo ka konya nikech kano yuda gi tuoni, nang'eyo ni amba dhi nindo kaka Dani gi mama
to gi an bende tadhi weyo nyathina matin. To gi owadwa cha bende ne litna ni kaka embo osebedo kokalo kin dani mama kendo an ma wan kode ji ariyo kendo chako yuda godo ne litna sana. Napenjo daktari ni koro watimo nang'o. Napenje bende ne an bita, napenje ni so what. To duoka ni Linda gimora mora nyalore. Sani ok kaka ndalo machon, bo tango na jomo se wuodhe yor mar kansa, bo chango. Ma iluongo ni cancer survivors. Wuotho koda yorno, mo miya mijingo, mo otuda gi jotuo mamoko, gi caregivers mamoko, mo miya namba gi ma wuoyo kodgi, emosebedo ka konya yo mar kansa jani. Okang'eyo ka director nabo wacho mondo mi wakaw yueyo Nyakwara Mugia Jwang'. Kaka dhano entiere kod msigo kendo en pek mang'eny mokalo. To Lindo wacho ni kanochopo mare nopenjo daktari ni so what. Ero dawa notho, mama notho, an bende entiere kod kansa ni so what. Entiere kod wadgi ma bende osekale gigi duto te so what. Nyakwara Mugia Jwang' omulo wach mar support group. Yien akaw yueyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakwara Mugia Jwang' watwak mar rameny piny. Chik by Listen to me, guys. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en kod chenro maong'ith mar yombo e yiero mag 2027. Kanisa kod jotelo pod medo seyo monj manotimore e kanisa ma ACK Othaya e kaunti ma Nyeri e alama nyoyuore kod jatend DCP Rigathi Gachagua. We still have a challenge with numeracy and we think that is a big challenge. Nonro koro wacho ni somo mar kwano thago nyithindo mathoth masomo e skunde mag piny owacho. E chenro mar penj laktar ka wasebedo ka wang'iyo kidienje mopogore opogore mag kansa. Kawuono ne wakawo lai mopogore wang'iyo caregivers jogo ma osebedo ka rito jotuo. Wayudo sigand Linda, wayudo sigand Gaddafi, Philip kaachiel kod Imelda gin weche mapek mokalo. Ting'eni ma ok en gir Philip, Imelda kata Gaddafi kende, to en gima nyalo mako oganda saa asaya. Mana kaka wacho e chenro mar penj laktar ni tuo mar kansa ok oyiero, nyalo donjo e family moro amora. Maduong' wayudo ka ani support group. Jomage ma intiere godo machiegni, jomage ma jiwi, jomage ma iwuotho godo, kaka anyuola, kaka jogweng', ka ng'ato oseyud kod tuo, inene kaka kuong', kaka ne Imelda wacho cha, koso inene kaka jagono ma onego bed ni miyo hera kaachiel kod support madwarore. Yena mondo mi adog ir Philip. Philip, awinjo ka omulo weche mag support group. Ini yudo chir kata yudo teko kowuok kane, nikech opek ma en jaodi, in bende in jatuo. Koro wan gi jotuo ariyo, machiel jaodi to imbi jatuo, to kato wantiere kod Gaddafi bende kwano ka Gaddafi yudo kony kanye, counseling bedo nang'o? An mokwongo sama ne achako ng'eruok, nanyisi ni an bishop mar church. Koro thoth kony na duto te wuok e church gi contract maboyo mare puonjo jodolo miluongo ni theology. Uno kony na but mano koromo. Gima duong' mantie en ni konyna thoth ne wuok kuom nyithinda. An gi nyithindo 6. Nyithindago gisebedo nyithindo mabeyo nikech gini wan be ne ok wang'eye. Kaka ne ok wang'eye
Koro dine onge wuoda maduong' ni. Dine ok wang'e ni mama ni ang'o matuoyo. But en bende kubiro ira, ching'e no yudo ka wachno kowache to an ba bedo maluor kabisa. Kaka dhano nyaki luor. Kaka dhano nabedo maluor mawacho ni to gima en mana kwer ne yawa. Nikech ng'e ni reserve kucho, ji ong'e ni kansa komako ng'ato, to en ana kwer. Koro jo kanisa gi bende moko ne temo hoya, ka gilemona kendo gijiwa. Tok jip, achaka nwang'o jipo kuom wuoda ni, gi nyithindo mamoko. Kaeto ma ne en kareja mondo abed jachir e wach machal kama. Gimomiyo abedo jachir en jo kanisa kaachiel koda nyithinda gi. Kendo gikelo na support maber nikech an reserve. Kamano. Gaddafi wachoga kacha ni okinyal miyo ng'ato gima ionge godo. Tiende ni ichiwo gima inyalo bedo godo, ichiwo support, ichiwo hera, to inyalo chiwo michiwo ma in bende idong empty. In ng'ama refili, in ng'ama fill up your cup. Mokwongo tich mar caregiving nyaka ibed gi chuny mar nayo. Lakini bende moko tene anguka nayo. Nyaka ianguka nayo. Kokianguka nayo to mano ok chamrani. Koro an at first nambe na luor. Kich koro I lose two parents. Achiel tuo lakini pod akia na ng'atuo lakini machielo ni to nigi. Isebedo gadiera. Koro nitie ji ariyo ma ayudoga encouragement kwa kuomgi. Nitie osiepna moro iluongo ni Jacob Onyango. Ong'ere gi nying mar OGW. But en police. Bana ni kapok ne wachako ng'ere gi weche mag tuo ni, nwamaka osiepe e weche mag offenses ma idhi ka police ti gino ne. Koro maduogo mako osiep makoro osiepo no makore makoro ochopo point makoro tuo ni biro. Koro tuo ni kobiro koro kan tire gi issues seche moko kata kane emotional nikech tuo ni mondo me ibed caregiver drain physically, emotionally and financially. Koro part mara emotions kae I could go to him and cry. Kecho onyisa ni bwana jiwachilie si tulisema nayo. Koro seche moko adhi ire abera kod abora yo onyisa ya it shall be well. Ng'at mar ariyo kendo mana chaka yudo encouragement kuome en Dr. Primus Ochieng. Dr. Primus Ochieng noketo na wach mar tuo ni kech ng'ama ka in gi jo cancer matuo to in bendi tuo. Noketo na weyo moro mayot kod kadonjo to at first no kongo challenge amane mawacho ni daktari ni daktari maber. Kech ambe no meya go gi Dr. Professor Eli Odongo. Koro ka adhi to nyisa ni mama osechango. To mama koro katuo. Iwinjo kogola rufu, ineno ko tuo. Ineno ko tuo, ineno ko ol, kendo koro ovuja, opuko remo mang'eny nikech cervical cancer, the moment mong'wenye, motimne biopsy, koro remo koro wuok mang'eny. Koro aneno ka remo wuok mang'eny. To daktari Primus Ochieng nyisa ni mama osechango. Oketi mayot. Kendo mama koro dog dala. Odhi obed kata mana 1 week koduogi. Koe to luonga baadaye. Koro kama mama osedhi dala to nyisa ni winjo. Mama uno ok dwani mondo chak thiedhe sani. Odwaro ni gige moko ntimo no we dala modhi loso. Gige umena yiene to nyisa ni nikech nyaka ibed prepared mentally mondo ichak thieth. Cancer en tuo ma nyaka ikungi ji accept ka iti prepare yourself mentally. But it is not gonna be easy, Gaddafi. Okodhi bedo mayot. Owacho ni adiera koro. But I'll walk with you. Abro wuotho kodi. Koro jariyo gi no bedo ka wuotho koda. Koro ka antie samoro kenda to gigona simu. Kwani Gaddafi in kune? Antie kuma chalo bana weekend ndi wanyalo dhi kanye. Koro wadhi to abudho kachakwa duogo. Ka duogo to openya ni to in gi mafuta e gari. Tanyisa mafuta to kawuono an go lakini gacha seja kungiso taya. Olo na mafuta. Ingeni koro gini endi koro ne miya wacho ni kare okan kenda. Kai to kendo kachako duogo kendo achaka neno kendo tima ina no kuom jaduong'. Tawacho ni nikech gicha na seja accept ni cancer ni koro wanyale. Nayo cha. We atimne ng'ani test bi. Wacho ni watimne ng'ani test bi. Koro kadhi atimo ne ajaluonge ga ne boy. Koro
nikech wachiegni onge mbaka moko nyal goyo mora mora koro ajaluonge ga ni boy koro boy ni odhi timo test koro ka timo test to bwana cha ino siep na mana timo test ya to oro na gini to ngisa ni bwana apenje to gini mina ngo to ngisa ni bwana ngisa bedo ga jatuo mar kansa gino nochako duogo buoga kendo ni an gi jatuo jotuoche koro mag kansa sareyo koro dala timo nango chaka dok ir osiepega ka koro osiepega gi anyalo wacho ni gine mana Nyasaye tiyo kodgi kuom refila kamano kaito gi jaoda madak godo en bende kadok ot oonge gi weche mang'eny koro nyako maber koro yudo ka ngini mon tok pak ga lakini koro ing'eni credit to dhine be nikech ayudo ko tedo na ayudo ko luoko na leo na ayudo ko omi kwe dala e yot koro kwe ni koro mondo ibed caregiver nyaka ikwong yud kwe koro kwe mana dwaro no already na yude e yot kaito koro chako wuok oko koro na timo gini ka koro an gi jachir ni kara antiere gi jomoko mabende kara be nyalo luongo ni ji kamano mane kaka kuma na bedo refilled Nyakor Mogejwang en gi minywako ne mana kaka iwinjo oganda wa wacho en gi minywako ne to bende kikipar ni samoro en mana ka ng'ato konyal chopo onyalo chopo kamora mora awinjo kaka Daffy Omulo Dr. Primus Ochieng Nyakor Mogejwang e chenro mar penj laktar ka e tuoche mag kata thieth mag kansa gi wairo ga bedo kod Dr. Primus Ochieng omiyo kapo nono ni nene to kaw thuolo ni bed mos chikiti ni to daktari pimo nango opuonjo nango ka bende anyalo kwalo ni penja wabo bedo kod chieng tich adek saa 12 wang'e mar odhiambo mano chenro mokadwa no bai kata matin abodo kiri Melda ng'ama michir idhi e tiegruok to chir nyaka bede ni yudo kama chielo nyaka bede ni nitiere kama nikech weche mag emotions nitiere ka weche mag finances pesa nitiere ka nikech thieth mar kansa kata wuotho gi jatuo mar kansa ok en ga gima yot seche ma magi timore chiemo bede nyaka ng'ini ochiemo nango seche ma itimo tij caregiving ni ipuonjo oganda ni mondo gitim nango e weche adek gi an mokwongo bedo na caregiver kaka nawacho ne en passion tapani nadonjo gi lit cha bende ni donjo gi emotions an nadonjo kod emotion fully e caregiving mane mano bedo gima nene obedo gaini yes koro sate kata kana abedo kod jotuo tawinjo ka chunya dhi jony ahero ga gonega baba na simu Martin Onyango mane en go siepa agonega simu to awuoyo kode alafu to ahero bende somo koro seche ma I feel low kibedo drained mentally anya bet piny tasomo kata agono siep na mora simu to awuoyo alafu to wan nyake support group ye kibeyo unyanwang'ru caregivers mang'eny kanyo koro inya kata goyo mbaka gi wadu tikone kawuono awinjo kama to konina pull off bede thenge matin mondo itimre nadi iywe lakini anabedo ng'ama katikona mana ni ywe sim kogona ni ng'ato tuo kata obed sadi tabo wuok badhi ateri hospital ba make sure ni in kare yudo pesa gi kanye mi operate go nikech wuoth dwaro pesa safache gi itime nango safach gi inyanwang'o mana dona mdhamini tu ng'ato ikoni mana kata ni ogona simu jatuo moro ni kamoro taonge fare onyalo konyi koro kaka wan gi support group wa maji dhamini Shuja samoro nongo kata ka pesa nitiere account matin to chialidi nyalo goloni to idhi wuotho kod jatuo ni koro kata ka ne jatuo sana ja cervical cancer ema samoro aneno ga ka winjo matek joma mine odwaro diapers koro kanye ma utemo manyo kembe manyalo konyogi kod gine diapers ng'ama ni dwaro kata colostomy bag onyalo nwang'o ng'ato to timre nadi to konyo lakini chutho in to kaka caregiver gini time mana mar chuny to en volunteer Linda ine machaka dogo iri Nyakor Mogejwang okang'e ka nitiere kod penjo ne oganda wa mantiere studio yiena mondo mi ayaw lainde mag SMS wiano wil kata gi line mar simu bende waboyawo kapo nono nitiere kod penjo inyalo go simu to kapo nono thuolo tamwa bende onge wach wabogo simu odiechieng' machielo Linda gini dwaro mijing'o gini dwaro nyaki bed stable mentally gini dwaro pesa dawo bedo matuo ibedo matuo iniwoni tuo itin intiere kod owadu
I balance gigi te nang'o? Ka chaka medo, an ajatuo, to anyalo wacho ni an caregiver mara owuon. In caregiver mari owuon. Kech adak ot kachacha gi nyathi ma ja higa 5 mano wuoda, to adak kenda gi nyathina no. Koro seche moko iyudo ka an moromo bed ni adhi manyo, romo bed ni aduoga tedo ne nyathi, adhi osiptal, aduoga amony yath, kata yath oketi piny manade nyaka ang' ichung' michak iwuog michak idhi many ne nyathi. Koro ok osebedo mayot, to jo kanisa osebedo ka konya sana kod alam. Wantie group mar mine, ka in piny gibiro ulemo, to udhira dhira gurudumu ni. To ka adhi osiptal kacha tayudo ka nitie jok moko mantie piny kabisa moloyo kaka an. Koro napenjo daktari ni to jogi nie stage mane? Ma koro koso ambe aelekea kaka gintiere, ma jok moko idhiro gi wheelchair, jok moko nigi stretcher. To nonyisa ni luwore gi ng'ato mentally, jomoluori, to gi kaka ikawo yath mari, to gi kaka roteke mar dendi bende tiyo kodi gi sami kawo yien. Koro notuda gi kendo jotuo mamoko, to gichak gikete support group mamoko kendo. Koro wadhiga e romo. Koro kwa romo to kila ng'ato wacho safari mare, tiyudo mijing'o kacha. Ng'ato wacho nosedak godo kuom higni kata 15, ng'ato 10, ng'ato kore koyude godo pok ochako thieth. Koro uyudo kaka umiyoru mijing'o. Kamano to udhi adhiya mbele gi thieth to gi konyruok bende. Seche ma intiere kod nyathi ma ja higni 5, in single parent, iwuok idhi manyo. Idhi manyo kanye, iloko ohala, itiyo, idhi manyo kanye mama? Natiyo, to kaluwore gi kaka tuo nobiro, no affect spine. Koro natiyo tich mar hotel, ne an chef, seche moko be adhi e service. Koro yudo ka chung' for long ok anyal, bet be ok anyal for long. Koro kane osetimna radiotherapy ma chako winjo maber matin, to nawuoyo gowadwa, nyise ni tich ok anyal, to abe ok an ng'at moro mohero ni konya godo. Koro sama in jatuo kisiki go simu, jok mamoko ka bende ol kodi. Koro noyudo na gimoro matin tachako uso lewni. Koro amanyo lewni, awuotho gi komba, kamoro amora mayude kimwocho law, takawo tadhi auso ne osiepega. Seche moko awuotho godo, seche moko bachungo e salund osiepna moro kanyo. Koro mano emosebedo kayudo kaka konyora gi nyathi, to gi kaka dhi osiptal, kaka ayudo pesa mar timo lab test, ayudo pes consultation, kaka anyalo chulo SHA, to gibe kaka anyalo yudo yath bende. Sani daktari wacho ni ichal nade, level ni kata kaka noyudi gi stage 4, progress ni chal nade kwa kete yo machuok? Anyalo gone Nyasaye erokamano, to gi an be owuon najipea kongole, kech asebedo motegno. Ok oyot, chien kanyo ne asika bedo kayuak. Nawacho ni koro ka mama noyud gi stage 2, to an oyuda gi stage 4, be abro nyalo. Koro chunya ne lit sana, to asebedo kawuotho wuodhni, to nyocha timo PET scan. Atero ne daktari on Wednesday 28, to kasomo kian, aneno ka duoko ber. Kata kane ane i machine, experience manan godo i machine chieng' no, gi kaka nadonje i machine before treatment, en gima opogre kabisa. Kendo nawuok e machine kanyiso radiologist ni asechango. Erokamano ahinya Linda. Wach mogik kama inyalo we godo nyikwara Mugi Ajwang'. Kati miwa namba ni mar simu ponono en ng'ato dwani mondo mi ijiwe, inyalo wacho ne nyikwara Mugi Ajwang' nang'o kod namba mar simu? Wach maweyo godo ji mogik ni, sama oyud ng'ato gi tuo kaka in caregiver, oromo bed ni mnajikubali wote. Neno kansela be ber, gikonyo kabisa. Kik iwinj gima ji wacho oko, ni koseyud ng'ato gi stage 4, ni koro idhi tho. Cancer is not a death sentence, I can testify that. Kuom anyuola duto te, nitie nyamin mama na bende matuo, ma seche moko be ambe agochone, ajiwe, akawe wadhi kode support group, to poko lose hope. Koro kujikubali en gima ber kabisa, to ifuatilia kaka daktari owacho, ichiemo maber, imwonyo yath maber, itimo test bende maber. Seche moko inyalo mwonyo yath, to kidwa dhi osiptal, tiyo mit wach test cha, ni adhi yudo kan skari, to samoro roteke mag del di piny, koro komi yath to dhi duoki piny kabisa. Koro ifuatilia gima daktari wacho,
to iwinjo gima dendi bende wacho. Sasa miwinjo rem moro amora tiringo ir daktari kacha. Kamano. Namba ni mar simu Linda? Namba na mar simu en 0740 92 77 07. Nyalo nuoyo? 0740 92 77 07. Imelda, nus dakika wach mogik kod namba ni mar simu. An gi mang' nang'is jowa ni there is hope. Geno nitie. Geno nitie. Omiyo mane gima nyalo weyo gigo odiochieng' ma kawuono. Namba na mar simu en 0726 000 567. Inyalo nuoyo? 0726 000 567. Kaponono ni dwaro support inyalo tudori kodgi mondo mi wayud kaka oganda nyalo wuotho kanyakla. Gaddafi, wach mogik kod namba ni mar simu kaponono ng'ato dwani mondo mi ijiwe e wuodhni. Wach mogik en ni kik ng'ato wuondi ni kansa ok changi, kata ni kansa nyaka ibed gi pesa moro malich kabisa ni ikichangi kata kang'o. Kansa ok en death sentence, ok en kwer, ok en ni koro in idhi kunyi. Kansa en tuo mana kaka tuo moko. Gima koro miyo hinyowa en ni wabedo gi sigana ka winjo gimoro dendo to wacho ni amano mana kama kawaida. Kiwinjo gimoro dendi dhi e osiptal. Dhi e osiptal. Kapo ni dwaro ni mondo ichop ira, namba mar simu en 07 15 08 9 1 1 7. Inyalo nuoyo? 0715 08 91 17. Wacho ni onge abiriyo 07. Abiro kuom Bishop ma bende Gaddafi luongo ni Boyni. Boyni, wach mogik minyalo miyo en ang'o? An gima nyalo jiwo godo ji sani. Tuo ni omako ji mang'eny reserve. Yes. But mentality ma ji nigo, ji pod ogeno ni ng'ato lawe. Ma miyo gidhi ir jolemo moko ma jomirieri ka, gidhi kajuoke, gidhi gik moko ni golo yedhe. But cancer en a disease ma is curable. En mana ni hope nitie mana kaka nyaminwa nowacho. Omiyo an anyalo jiwo ng'ata matuo mondo mi odhi osiptal. Odhi otimne cancer screening, kaeto mondo koseyudi tibiro kete thieth. Kamano. Namba mar simu 0721 628 609. Nyalo nuoyo? 0721 628 609. Iro kama na nya Bishop. Kamano. Nyakora Moge Jwang, iwinjo twagno kaka odhi nyime odiochieng' ma kawuono en jipo gi sir mowuok kuom ji duto te e anyuola, ji duto te e family. Ne Gaddafi, ne Imelda, ne Linda kachiel kod Bishop Philip, aduoko ne gero kamano mathoth meduro jiwo oganda mondo mi wuodhni kata doko ni opek to ji oyude yot matin e wuoth. Ne oganda duto te momiyo chenro ni obedo kare, jogo mochung' ne taya, ler, duol kachiel kod kamera e studio ka, aduoko ne gero kamano mathoth. Ne director na Alex Obado kachiel kod producer na Papecho Kothiro kamano Nyameja. Ne inja hera mar chenro mar penj laktar. Nitiere gi miya godo, nitiere gi puonjori, kiko beda mbaka, kiko beda sigana. Kikiwe mo kitudori kod odiochieng' machielo chenro mar penj laktar kamwacho ni ngima en mwandu, iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. To kik wiwil, inyalo yudo chenro ni kachiel kod mamoko e View sasa. Oriti uru masani.